Nyakwara mogia juang jumani antie kamoroni kapsengere mabende nitie off Kiboswa Road. Adhiro mogi japith mabende pidho mana dhiang to nikech chiemo miluongo ni ringo. Omiyo jumani yena mondo ka uthulo ni marwaki chenro ni ka bende adwa nyisi ni ini wuon kapok ichopo e buchari ming'iewo ringo midhi tede san. Bende ing'eni en dhiang machal nade. To be dhiang ni ere kaka imiye chiemo kama ka ini wuon sami dhi ng'iewe tiyudo ringo maber. Omiyo adwa ni adhi arom gi japith kendo japur miluongo ni George Omondi madhi nyisowa achiel kachiel gigo ma en owuon osebedo kotimo kaka osebedo kong'iyo dhiang' mag bang'e kokawo ka to tero ni e bucha ting'iewe itere itede ka chiemo. Omiyo yiena mondo akaw thuolo mar rwaki e chenro mar jumani kaka pile luonga ni Alori nyaka Black machiegni. Ber. Idhi nade? Antie maber. In kare? An kare. An be kawuono awacho na limi. Mondo inyiswa kaka watiyo koni kawuono ni. Warwaki. Erokamano. Koro wadhi koni koso? Wala kal gi koni? Chak gi koni. Mondo kaka wanyalo neno gik motimo maber. Erokamano. Kamano. Daheri nyis jopiny nyingi kati pakri ne jopiny mondo ging'e ni in ng'a kuma wantie gi gima in iwuon itimo. Kuom nyinga en Jojo Mondo Tieno. Gisani to koro wan e slaughter kama tiyega. Koro mae kama kelega dhok, kasekelo dhok, then wayang'o gi achiel achiel. Kasto watere bucha. Chamo kaka ringo. Koro customers biro ng'iewo ringo no. Pith mar dhok ma ochopni kuma koro ini uso gi kaka ringo. Ang'o mano mimi jingo midonje tich ni kata ohala ni? My father moro ne niga gi bucha. Koro nahero tijino kana dhi konye. Ma koro akaw nyaka sani koro atiye. Ini wuon isetime kuom thuolo marom nade? Sani koro ka yango mara kata atiye bucha na en gimoro higni 10. Higni 10. To gin ang'o ma ini wuon ing'iyo kidwa wacho ni kawuono dhiang' makama ere kaka ing'e ni dhiang' aina ni ber gi kele slaughter kae mondo idhi use ka ringo? Ang'o ming'iyoga? Ing'iyo tegno mare kako ginene mosekawo thuolo mosekawo koa kano nyuola nyaka koro bedo maduong'. Koro ing'iyo kako pong' romo yang'o. Kodhi ti kawe ti kele slaughter. Gin dhok ma ini wuon emipidho koso ing'iewo moko e chiro in be? Ntiere mang'iewo e chiro, ntie bende ma agola dala kama pidhogie. Kamano. To pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ringo gi dhiang' mar chak? Pogruok mantiere ni dhiang' mar ringo en ni iyang'e, ipidhe basta iyang'e. To dhiang' mar chak ipidho to en inyiedhe chak. Koro mar dhiang' mar ringo omiyo nahero nikech en gimidhi tikawo tichinjo tiyang'o itere bucha ji chamo. Erokamano. To ere kaka un uwegi kata in iwuon kaka japith mar dhok? Ere kaka ipidho dhiang' miwach ni dhiang' ni to koro romo? Gintiere chiemo maber ma in iwuon iketo thenge mar miyo dhok aina gi? Wapidho negi napier grass go. Ogada wang'ado negi. Samoro bendi dhi kwagi akwaye pap gichamo lum kono. Wawach ni ng'at madwa donje pith mar dhok kata ma bang'e bro timo ohala mar bucha kata uso dhiang' ma bende watiyogo ka ringo. Gin ang'o ma ng'at madwa timo ohala ni nyaka ng'e? Ng'ama timo ohala mar dhiang' mar bucha nyaka obed gi kama dhok nyalo bete kata kokelogi to ketogi kanyo. Mano mokwongo. Then obedo gi kama slaughter kama odhi oyang'ogie maber ma kodhi to onge ni daktari okobiro
kamano. Manyiso ni kapok oyang' dhogi, make sure ni daktari obiro mo ng'iyogi mondi kapok oyang'ogi. Dhiang' kapok oyang' nyaka daktari kagwaye. Kata kwadhi e chiro king'iewo dhok, nitie daktari ma ochung' negi ma kagwa ni en dhiang' maber minyalo dhi yang'o. King'iewe. To slota karu kae nikech kang'oya ka to maybe boterwa kuma in iwuon ine gi buchari. Idwa nyisa ni ka en ga kama koso nitie jok ma bende un godo kae marito. Ng'ato nitie ma ondiko marito nwa dhok, but gin ji ariyo. Nitiere ng'ama kwayo ma en otiyo tich kwath. Wasetieko tij slota to golo dhok odhi kwayo, asang' oduogo odhiambo. But nitie ng'a kendo ritogi gotieno. To koro chieng' mudwa yeng'o kata odiochieng' mudwa yang'o dhiang', itime sa adi kata dhiang' iyang'o seche machal nade? Dhiang' midwa yang' wanyalo yiero kaka sani, koro dhi adhiya e kwath, koduogo to ng'en dhiang' ma kiny yang'o kiny. Koro kiny by sa 11 osedonjo slota, oyang'o dhiang' monego bed ni yang'o. To dichieng' achiel gin dhok adi ma un uwegi uyang'o kutere bucha? Koro ka wan ji adek ma yeng'o, koro wayang'o ga dhiang' achiel motere buchawa. Then ka nitiere holidays moko, yang'o dhok ariyo. Kamano. To mondo ichop kuma intie ni in iwuon, isebedo iwacho higni 10. E higni 10 ginya nyisowa ni safar ni osebedo nang'o. To koro kwawuoye korka loan kon, nikawo loan gi jomage? Korka loan nakawo gi loan gi jo Equity. Equity Bank. Yes. Ne gimi loan marom nade kara machal nade? Kik iwach pesa no te but inyangeko. To ang'o miyo ni ikawo loan irgi? Nakawo loan irgi nikech nokanyal afford pesa go te kadhi ng'iewo godo gima dadhi ng'iewo. Koro nakawo loan adhi irgi mane gimiya loan moromo kawo loche 2 man gogo. To kani kawo loan irgi, bende ne nitie ndalo mane un gi training kata ne un gi classes ma bende gipuonji kata kaka ginyisi kaka ibro bedo kitiyo gi pesa ni gi kaka ibro duoko negi? Nitiere classes bende giluongowa mano wadhi ma gipuonjowa. To gi sani akia ni interest adi mane gikawo to nuwinjori ni ubro duoke bang' thuolo marom nade? Interest mane gikawo kane ikawo lori to iduoko gi higni 5. To samoro nitie ng'at ma diher donje ohala kata pith mar dhok ma bang'e obro yawo bucha to uso ring'o. En ang'o minya nyiso jala aina ni? Kodwa nochak ohand bucha, nyaka omany pesa first. Koonge go to nyalo dhi join Equity Bank, to miye loan. To chako go biashara mar bucha. Pek mane kata midhiero mage ma in iwuon kaka wuon bucha kata jayang' dhiang' ma bende usechiro ka ring'o iseneno? Pek mantiere ni en kise chake ma chako tij bucha, koro ionge gi thuolo, ionge off, in itiyo through. Koro mane pek ma en godo. To seche miyepo wach ni sama iyawo kar tich, en sama iyawe en sa adi, chako ga sa adi? Sama yepo gokinyi achake ga sa 2. Kayawo bucha chako sa 2, but slota koro chuna chako chon, abiro sa 11. E kul kuma wantie ni nikech iwacho ni slota to un ga ji adek. Kul ka be uriwo koso ka to koro kari kendi? Kul ka to koro kara kenda. Mos joma nigi gimotieko kae moko gi dhok kama gintie kama gidake. To koro ere kaka ng'ato ng'e ni dhiang' kata wawach ni in iwuon kaka ng'at mosebedo ka deal gi dhok, in gi kidienje ma in iwuon iyiero ni mae dhiang' aina ni ema dwaro koso in nyaka ka dhok kumoro amora? Dhiang' kidhi e chiro nyaka yier dhiang' maber, dhiang' machwe ma kiyang'o to
tere bucha, customer ong'iewe, odhi to tedi to oyudo ka oyom. Chwe bende chwe en gi mo, ok oti gi mo mang'eny sama olose. To koro mondo dhiang' bed kaka iwachono ma dende ber ma bed mayom, gin ang'o kata gin process kata okenge mage ma ng'ato luwo mondo yud dhiang' aina mineni wachoni? En kidwa dhi yudo dhiang' maber machwe ma kiyang'o to customer morgo, idhi e chirni moko madongo gi. Koro iyiero dhiang' maler, iyudo dhiang' kanyo maber. To kidhi e chirni matindo magwagi to ok inyalo dhok mabeyo beyo. Koro kidwa kawo dhiang' wawachni e chiro odiochieng' ma chiro nitie, wawachni alwora mantie kae, dhiang' maber nyalo bedo ni ing'iyoga gi pesa adi kopogore gi ma in iwuon isebedo kipidho? Dhiang' maber sani wang'iewo gi siling' 50,000 nyaka 80,000 dhiang' achiel. En gi kilo maber, en gi ring'o maber, ringe chwe ler. To kul kae utimonega ler bang' ndalo adi koso nitie joma biro kawo wuoyo to dhi tiyo godo e miechegi kata e puodho? Koro kul kaendi kosegol dhok to nitie ng'ama choko gine wuoyogi, miyo jopur bende dhi puro godo, gitiyo go e puothegi. Janeno marwa nyaka gisani osenyiswa ni dhok aina ma en godo e kul kae, mokwongo nyisowa ni kul ni en kul mamare, kopogore gi slota ma bende gitiyogo ji 3 kata 4 ma gin osiepe. Omiyo nyisowa gik ma en owuon otimoga kong'iyo kama ka oyud dhiang' maber, mong'eni ka ang' osedhi mo uso kata kosedhi moyang'o to tere bucha, to in kaka customer kidhi neno ring'ono samoliero e buchari kuma intiere no, tiyudo ring'o maber kabisa. Janeno marwa dwani wakaw rusa mar dakika moko machuok wadhi wamodhe pi, aeto bang'e kwaduogo adwa teri e slota mondo ine ni ang'o matimore kanye timore e slota kanyo. Kik idhi mabor. What would you do? You are insane. I'm somebody's husband. When your best friend She's here. becomes your worst nightmare? You can't want me. Of all the men, you chose mine. It's not what you're thinking right now. I can explain. Watch Just for Two to find out how much destruction one affair can cause. We married me, we've got more game. Visit viewsasa.com or dial *487 *3#. Nyakwara Mogiajuang machiegni kendo e kidieny mar ariyo ka gisani wantie slaughterhouse. E slaughterhouse kae wadwa neno kaka igolo pien dhiang', kaka iyang'o dhiang', gi kaka jogi dwa loso dhiang' mochopo makoro ikete kumoro moliere ma ogolo remo motuo. Kosetuo kokitere ang'o? Itere e bucha. Koro ang'o matimore kae makoro wantie? Kaendi koro wasedudo dhiang', koro wayang'e, koro bang' yang'e to wabiro ng'ayo, kwasegolo pien to wabiro ng'aye malo, then kwaseng'aye malo to wagolo matumbo, wagolo maini, bas wagolo nyaka orengegi, aso odong' ring'o, bas koro wa transport e bucha. To koro pien ka wachni wagolo sani, nitie ng'at ma oseikore ni kawe gi sani koso en nyamoe aeto ing'iewe bang'e? Pien kosegolo agola ni to nitiere ng'ama kawe, koro odhi otere banda ne kucho, omoyo edha okete chumbi, otuoyo aso odhi nouso. Sami wacho ni kete chumbi, ber mane ma chumbi time pien mar dhiang'?
chumbi no dhi to tuo e golo pi kuom pien. Koro pien dong kotuo. Taneno pala matiyo kae ok gin pala madik. Then kidwa yang'o dhiang' chuno nyaka ipiag pala. Ibed gi pandi kaber koyang'o ring kogolo pien e yo mayot. Nyako renge gi sani nitie ma ng'ama rito. Renge te nitie ng'a rito, wich nitie ng'a rito. Koro kosegol pien maber tiwacho ni golo matumbo igolo maini. Aeto koka ichako bare ti imoye koso timo nang'o? Kuong ing'awe malo gi tondegi. Kose ng'awe malo, segol pi, segol matumbo, segol nyaka chuny, then kore bare, asiketi into pieces. Makoro inya ting' titere bucha. To ede kaka ung'ega ni dhiang' aina ni ung'yoga kgs mar dhiang' kapok uwacho ni kawuono dwa yang'e korom kama. Then inyalo ng'iyo kg mare inyalo ng'iyo kama sama wuotho. Ing'e ni mata en kilo makama. Customer ne dwaro ring'o maromo, nadong' gi ring'o maromo kama. Koro nyalo medo maromo kama. Koro ing'iye mana. Nyakoro ibed gi knowledge no. Ma chopo kuma koro gigni misebedo e pith kata bedo gi bucha inyang'io dhiang' kama ti wacho ni ama nyalo bedo kilos marom kama. Kaka asetiye mang'eny makoro dhiang' ang'e kilo mare kata kowuotho. Koro wach ni aina ni inya wacho ni mane kilo sadi. Koro mae ni kilo 150. Janeno marwa wane slaughterhouse ka. Te slaughter ka waneno kaka iduodo dhiang', kaka ichinjo dhiang'. Aeto gisani gima jogi timo en ni igolo pien mar dhiang'. To pien mar dhiang' ni en hot cake gima dhi manyiso ni nitie ng'at ma already oserite. En wagola ni to nitie ng'ama kawe to dhi kete e banda ne kocha. Ne jok mohero matumbo wet fry, matumbo fry, jomohero maini bende nitie kaka jogi osetieko kamae wadhi liero ring'owa mondo timang'o ogolnwa remo cha. Kose drip remo no to watere bucha. To sama jogi timo kama gini nyaka osechadiwa golo pien. Golo pien no kang'eny nyalo kawo nus sa. Nus sa kose kawo to koro ing'awe malo tipoge into pieces. Then inyalo we matin o drain mondi. Ero gisani wasetieko wach slaughterhouse ka. Koro ringwa kata dhiang' manwa yang'o osegolo remo makoro tuo wadwa tere bucha. To bucha rikono bende wadwa dhi yepo nikech waseketo wateja wakarito. Omiyo wadwa dhi kanyo ine kaka wadwa pango ring'o. Aeto wayaw ofiswa kata kuma watie kawuono mondo watimang'o wausnu ring dhiang' kata mar diel ma bende wan godo kawuono. Wadhi uru. George, koro kae kari mar tich. Ma kore kara mar tich, ma bucha kama kase yang'o dhiang' takele, kase yang'o diel takele, auso ne customers na. To koro wacha ne odichieng' ma kawaida kata pile sami iyepo ga sadika. Odichieng' samoro jayepo saa 2. Mana yawo bucha saa 2:30, saa 3. Koro luwore gi kaka chenro mar slaughter dhi. Samoro daktari nyalo lewo biro molewo. Koro biro molewo chuna yawo bucha molewo matin. To sami yepo no samoro nitie ga jok ma mi order chon koso mana sama iyepo gokinyi no koka iyudo wawach ni client kata customers gi. Customers samoro nitie ma anindo gi order margi. Ging'isa chon
then koro kadhi soda ang'e kaka dhi omo negi chiemo takelo to nitie mabiro en obiro ng'iepo en ok ochiwo oda koro kamano. To gi kilo achiel, wach ni kilo achiel mar ring'o, mar matumbo, mar maini iuso nade sani? Ring'o kilo achiel auso siling 500. Mano ring'o mar mix ma en gi bones, ring'o mar chogo mano 500. Nitie ring'o ma auso kilo achiel siling 600, mano koro en steak ma onge chogo. Nitiere wan gi chiemo moro ne mince meat bende waloso ka, en wauso siling 700 kilo achiel. Matumbo kilo achiel en 380. To wach ni jang'iepo kata customer kobiro, to ere kaka en owuon ochuli mode of payment? Customer obiro, customer nyalo biro dwaro ng'iewo chiemo. Sama ong'iewo chiemo, onyalo tiyo gi cash mar lwedo, samoro bende openja pay bill michude chiemo ne, Equitel pay bill ma en 247. Koro samoro gichudo gi kanyo. Then customer kubiro, customer chuda gi cash. Customer moko bende chudo gi simu, gichulo through pay bill ma en 247 Equity. Samoro nitie ng'at ma diher donje ohala ni, to in kaka achiel kuom jogo ma bende oseyudo kony kata ber koya e bank mar Equity, mijing'o mane kata en ang'o minyanyiso ng'at ma samoro osebedo gi samuoyo mar chako ohala ni? Kaya nyalo jiwe koro ohala mar bucha, koro nyalo maintain kaponi en gi rem, tanyalo nyise kama nyalo kawo pesa ma en Equity. To lori manyocha jo Equity okonyi miyudogo, gito sani gin kanye? Sani gin tie Nairobi, then ne gigolo mwandu ne gigolo mwandu Bungoma ka gitero Nairobi, koro pod giloro mwandu go iko. Manyiso ni ok ni okonyi in iwuon, nitie joma bende tiyo kode ka transport. Nitiere time ma chieng' madhi chiro, then koro abod dhi gi lori achiel, koro dhi konya kanyo. Koro machielo cha to pod tiyo kono, tiyo ne ji. Manyiso ni in kaka ng'at ma osebedo ka yudo konyri Equity, inyalo wacho ni safaru gi Equity Bank osebedo safar mayot koso? Bidii mari makoro ang' ne goli oko. Ay, king'iyo kamera wa, daher ni nyis jopiny kata ng'at ma samoro diher manyi bang' chenro ma kawuono ni, onya yudi nang'o? Koro ne customer ga te, namba 0726 825911. Nyalo nuoyo? Ne customer ga te, namba 0726 825911. Ne in janeno marwa, wuoth osebedo maber kendo mayom. Kopogore gi ohala ma bende George oseyudo, kony bodhi ochako yudo to mana gi benki mar Equity Bank. In kaka japur, samoro isebedo gi gombo kata chako ohala ni moro, tibedo gi samuo kiparo ni samoro weche tek kata yore mango minyonge, kata kihero pesa, bedo ni mapek kabisa. Bank mar Equity nitie ne jogo manie pur, ne jogo madwa chako ohala, to gin giwegi gintie kanyo mar konyi mondo in be chieng' moro ichung' kitegno. Omiyo in kaka japur, kamoro amora ma intie, to diher ni wabi walimi, inyalo tiyo gi email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke. Kaka pile wan wasingore kendo nwawacho wabro chopo. Yena mondo akaw thuolo mar goniero kamano kuom bedo kodwa chakre nwachak tayo chenro ni nyaka sani, nyaka juma manyien, oriti masani.